Mar od thieth ma Gilgil tok bero mar ringre nyathi moro ma ja nasari manowito ngimane e yo magalagala nyoro kane nitiere skundgi mar Gilgil Hills manitiere boma ma Gilgil. Anyuola mag mosenindo Faiz Faraji nowuok tung' mosuo kod jopuonj mag skundno manochopo neno bero makamano ka bende gikwedo lipot mar laktar e wi tho nyathino. Ka en kar kano ringre mar od thieth ma Gilgil. Anyuola mar Faiz Faraji ma en nyathi achiel kende kendo mokwongo mar Ibrahim Faraji ito saso chunygi ka gikia kama dang' gichom. Ywak lito kwako lwasi ni ka anyuola dwaro ratiro mar nyathigi. Ywaruok mapek noduogo muoche kind anyuola ni kod jopuonj mag skund ji giwegi mar Gilgil Hills kama Faiz ne some kendo kama nyothoe apoya nono ka anyuola ni wacho ni ogiyie kod duoko ma laktar ochiwo e wi tho nyathino ma en jahigni 2. First call we received from the class teacher. Akatuambia ati mtoto amepelekwa hosi akiwa mgonjwa. Ati ako na fever. Mtoto aliingia hapa Fish Pond aje. Na kama aliingia hiyo place aliingia na wapi? Alinyamaza. Na nikamuuliza basi kama wewe ndio ulimrescue kwa hii maji or principal, mlitoa na side gani? Hapo kila mtu ananyamaza. Laktar manotimo bero lero ni Faiz nokoso muya mar yweyo komedo ni bende ne nitiere pi e obo mare ranyisi ni nyathino nyonimo e pi gima nochunege. And later on we were able to transfer the boy to the Gilgil Hills Sub-County Hospital with the hope that there was a little thread of life and that his life could be rescued. But we lost him. Bila dhi nyime kod nonro wi tho mar Faiz ka ringre mare wiki kawuono e kar riko joma tho